tiyo matek. Erokamano ahinya. Mi thuolo mar wacho wach mogik kuom sekend 15 kende mondo walor chenro. Daher mar wacho ne jo-Ramogi mawinja ma joluo ni somo maber nyaka idhine asara. Jonyuol mang'eny ng'iyo nyithigi kaka somo kendo samoro chunogi magidhi extra mile magimany kada japuonj moro makonye nyathi. To gikone oyudo ohala e wach nyathini. Koro kwa kita pachwa ni sirikal ema nyaka tim kaka gidwaro, to tabu duto wan madhi duogonwa. Daher mar nyiso sirikal be ni giwe kelo siasa e somo. Gichik itgi e weche ma jopuonj nyisogi, kendo ka giluwo to gikone somo dhi bedo maber. To ka gidhi kaka gidhi ni mamiyo skunde idhino ka koro iwang'o skunde mang'eny nikech of indiscipline, kendo gikone koro bedo very expensive. Erokamano uru ahinya joluo wetena. Erokamano ahinya Osura, mano jagoro mar Kupet.